Yudo bombe madongo dongo moko mantie kata Mombasa kacha gintiere. Counties bende nitie kaka nyalo konyre gi KRA mondo michoko ni bende ochope yo makare. Koro ing'eyo ni sirkal nigi migepe mang'eny. To migepe go te nitiere ma oyiene gi choko gimoro ma iluongo ka ni appropriations in aid. Tiende ni ka en osiptal maduong' to nitiere seche moko mikwayi 20 moro mar buk kiang'o mago choko ma migepe mag sirkal go choko ga. Monego be ni dok e tich ma huduma ma ji yudo. To nikech gin migepe mang'eny ma ng'ato ka ng'ato nyocha niga gi pay bill gi. Koro pesa ni okere kuonde mang'eny. To sirkal manyo kaka ginyalo consolidate, ginyalo keto pesa ni kamoro achiel ma koro omre 20 to ging'eyo ni pesa ma kama nitiere koso ging'eyo kaka machulo sara, machulo pension and gik moko te. Koro mano effort no war kelo total pay bill no en ni sirkal temo kaka ginyalo choko pesa duto e migepe gi gote mondo ging'e ni nyalo konyo gi nang'o. Ma oken gima rach, but sirkal onego bed ni ng'iyo ni seche ma gichako implement gima chalo kamano ni nitie jomoko ma gino biro affect. Kaka wach sikul ni neno jok ma wacho ni oketno ka e-citizen ni nyaka wachul fees e e-citizen. To jogi ok ong'eyo ni nitiere jomoko machulo fees kao bando ne to tero sikul tema nyathi somo. Koro sirkal to temo mondo ging'i kaka ginyalo consolidate choko te e migepe ni maero koro gi extend nyaka e school. Ma ng'ama obet kamoro to nyalo neno ni gichandre adier gimanyo kuma ginyalo yude pesa. Koro consolidation no king'iyo from side margi to samoro ber. But gine ma ok giseng'iyo ni nitiere seche moko ma policy aila ok nyal implement maber. Aila kaka koro ma wacho mar sikul no. Lakini ndi penjo miya penja ni ang'o moyo wacho ochuru mang'eny to ji ywak. Sirkal mokalo chakre higni 10 mokalo, aparo chakre 2013 kanyo, ne wadonje gimoro ma kao hola mwakawo ga pinye maoko. Lakini nodonje kao hola ma beche tek. Ma ok kaka ne wakawo chon. To nwakawe mang'eny. Moko nowach ni gero godo reru moya Mombasa moro mane biro Nairobi miluongo ni SGR cha. Koro nwakawo hola maduong'. To hola mana kaka in kata ni dhi mana mikawo e simo gi. Ti tarik ma kochope to nyaka ichul. Koro hola gi ne wakawo gi mang'eny to chopo sama koro nyaka chul. To kochopo sama koro nyaka chul tidok ing'iyo. Ka in ng'ama tiyo to ochul adi mana timang'o achul. Ka in sirkal ting'eyo ni jomage ma akawo ga pesa kuom gi oshuru to romo nade mondo timang'o achulu. Koro sida ma wan go sani en ni wakawo hola maduong' to wase kawo oshuru kuom ji mwachopo level ma ok wanyal kalo. To pod ok wachop kama wadwaro mondo wachul ang'o gowi ma wan go.